Jipo ma kawuono wuok kuom jotich Nyasaye Jakwath Opere Akumu Nyaroya kod Jakwath Charles Odoyo. Warwakou mondo ujiwwa gi weche mamiyo wadongo kod kwarito Ruodhwa Yesu Kristo e birone mar ariyo. Erokamano jawinjo e okinyi ma kende ma sabatoni wabiro yudo jipo to mokwongo wayud alam. Wuon polo gi piny, Nyasaye mangima, wadendo nyingi tinendeni. Ka wawacho wachni, yie iornwa Roho Maler ma en japuonj mondo ofwenynwa maling'ling' kigolo kuomwa chuny matek ka kidi kendo imiyowa chuny mayom mar ring'o. Duong' odog ni polo malo e nying Ruoth Yesu. Amen. Somo e buk mar Mika 4 wes 5 owadwa Charles. Owacho kama, Oganda ka oganda lamo Nyasache kendo tiyone, wan to wabiro lamo Ruoth Nyasachwa kendo en ema wabiro tiyone nyaka chieng'. Oganda ka oganda lamo Nyasachgi. To owacho ni wan to wabiro tiyo ne Ruoth Nyasachwa nyaka chieng'. Adieri Jawinjo, e thuon wach madwa ni wajiwre kuom dakika machuok wacho ni ok wan ok wanakop timbegi, ok wan waluw timbegi. Kisungu taketego ni we won't copy them. Ng'eni we won't copy them. Dholuo tinde oloko wach mar copy, inyalo wach ni kopo. To loko malong'o to nyalo wach ni ok wanaluw timbegi. Biblos e buk mar Mika, janabi Mika wacho wach moro niya, ni ogendini duto biro chiedho kuom teko mar nyisechegi, to wan wabiro wuotho kuom ler mar Nyasachwa mangima manyaka chieng' manyaka chieng'. En adieri ni gimilamo biro nyiso kaka ngimani odak. Gimi ng'amilamo biro nyiso timbeni kaka obedo. To ang'o momiyo Mika wacho ni ogendini duto nolam nyisechegi kata nyisechegi? Mika jomong'eyo Biblos ong'eyo malong'o ni Mika en jandiko janabi mane ndiko e ndalo ma nyithind Israel. Mika nogolo kor ni kapok nyithind Israel odhi e twech maduong' mane iluongo ni Babylonian exile kendo bedo ni noterogi e, e twechno kata e, e wasumbinino nobedo kinde maduong' malich to Mika nokonogi wach moro ni gik manomiyo gibiro dhi e twech kendo period no jondiko ong'eyo ni opoggi ni en nitiere period ma iluongo ni before exile, pre-exile, pre-exilic, during the exile and exilic or after the exile or post exile or post exilic. To ang'o momiyo jogi ne biro dhi e twech? Ne gin timbe mane ibiro luw, timbe mane jogi biro weyo dwach Ruoth Nyasaye to giluwo timbe moko mane Ruoth Nyasaye okwerogi. Timbegi ema ne miyo gibiro dhi ang'owa e twech. Owadu Doyo kisomo e buk mar Rapar mar Chik 18 wes 9 nitiere timbe ma Ruoth Nyasaye nokwero nyithind Israel ma pod okwero nyaka kawuono e thuon wach ma jiwowa ni ok wanachie wachiedhi wa e timbegi. Wach somane wes wesno. Owacho, Kusedonjo e piny ma Ruoth Nyasaye ma Nyasachu biro miyou, to kik upuonjru luwo timbe makwero mag ogendni mamoko modak e pinyno. Kik uyie ni ng'ato kuomu wang' wuode kata nyare ka gir misango, bende kik jakor wach, kata jambofwa, kata jadil, kata jandagla, kata ajuok nyakalondo, kata japenj jochiende wach. Som. Joma kamago Ruoth Nyasaye okwedo, kendo timbegi makwerogo ema nomiyo Ruoth Nyasaye ma Nyasachu riembo ogendinigo mondo owenu thuolo. Ruoth Nyasaye ma Nyasachu dwaro mondo utine gi chunyu duto. Ruoth Nyasaye dwaro mondo watine gi chunywa duto kendo nosiemo joka ni kusechopo e piny ma Jehova Nyasachi omiyi kik mondo ipuonjri tim makwero kik uluw timbe jogo makwero. Ang'o momiyo Nyasaye ne golo ogendini ka e piny cha? Nikech timbegi makwero modhiero wang'. Mano emomiyo oganda jo-Israel bende bang' kinde ndalogo matokeno nodhi e twech kabila parka nodhi e twech mar Jasuria. Juda kod Benjamin bende oduogo dhi e piny Babulon e twech nikech ang'o? Ne giluwo timbe ma Ruoth Nyasaye nokwero. To owacho wach moro kanyo magombo ni mondo ojiwa owadwa Odoyo the last bit no ni mondo watim kinda somo wes 12 the last part wach kanyo 12 wes 12 13 wacho Ruoth Nyasaye ma Nyasachu dwaro mondo utine gi chunyu duto. Ruoth Nyasaye dwaro ni mondo watine gi chunywa duto ma ok okiki, ma ok oriw gariyo. Wachiw watine gi chunywa duto. Mae momiyo Mika koro koro kinde moro mabiro bedo maber ka nyithind Israel kata ka gia e twech post exile kata ka koro gi kata ka gilokore gitiyo ne Ruoth Nyasaye gi chunygi ma gichiedho e nying kata e teko mar Ruoth Nyasaye to gibiro dhi kare. Matiende ni ang'owa? Chiedho e nying Ruoth Nyasaye to oulo ang'o? Oulo bedo jaadieri, winjo wach Ruoth Nyasaye, chiedho e yorene, mako chikene kendo siro buchene. Owadwa chak isom Mika mane wasomo cha mondo mi ojiwwa ka kwerwa ni ok wabi luwo timbegi, timbe mage? Timbe jogo mopogore gi dwach Ruoth Nyasaye. Som ndiko. Oganda ka oganda lamo Nyasache kendo tiyone. Wan to wabiro lamo Ruoth Nyasachwa kendo en ema wabiro tiyone nyaka chieng'. Luwo jomamoko seche moko osekelo lal. Copying kata dang' watiye gi dholuo ni kopo kopa gik moko samoro osekelo lal. Kopo jomamoko osemiyo nyithindo wigi owil gi gima oterogi e sikul. Ka gidwaro ni mondo gibed kaka jomamoko bende. Samoro jok ma nyathi dwa ni oluwgi okopgi to gin oa e familia manoseloso. Koro odwa luwogi ma kata en samoro ok otimo maber e sikul to business oselosi moko otieko sikul to odhi odonjo e tich. Kopo jomamoko. Kopo jomamoko osekelo kata tungni e ut dak nikech samoro ng'ato kata miyo dwaro ni obed kaka neighbors kata kaka jomamoko samoro giriembo gari miidho ok gari midonje samoro ng'ato bende dwaro ni mondo en be ochal kamano omiyo jomoko jomoko osebedo kod gope nikech gidhi gikawo loan madongo ka gidwaro ni mondo gibed kaka ng'owa jomamoko copying luwo jomamoko aoyayi e mudho mok ing'eyo ing'e ni to rachie mogik kobedo e weche mag lemo ji osekopo kaka jomoko lemo mok ka ging'eyo ni to gikopo ang'o ka giluwo sepe kod nyasi mopogore opogore kamoko mag lemo samoro ok ing'eyo ni to samoro gimikopono to gin kata mag jochiende mitimogi notimgi kata ne mag ang'owa mag jochiende jawinjo emomiyo e jipo wan go ni ok wanaluwgi ok wanaluwgi nikech ang'o ok wabi luwogi aluwa nikech samoro luwono osekelo lal. Emomiyo Mika sironwa ni wan wachiedhi e teko mar Nyasachwa. Ogendini moko, jomamoko nyalo luwo nyisechegi, to ni in kod an to ne ber wabed jaadieri ne Ruoth Nyasaye ka waketo chunywa mondo waluw buchene. Kaka Mika si, sironwa, owadwa adwa ni chak isom wesno mondo mi omed jiwonwa Mikano ang'wen som kendo. Oganda ka oganda lamo Nyasache kendo tiyone, wan to wabiro lamo Ruoth Nyasachwa kendo en ema wabiro tiyone nyaka chieng'. Jawinjo e ot kama intie gi nyithindi gi familia ni kata kama itiye nagombo mondo mi ajiwi mondo mi ma obed alamwa kata kaka oganda mar Luo kata oganda mar Kenya kata wan kaka waduto individually ng'ato ka ng'ato kata kianyuola kata e gweng' ni mad obed agetewa ne ng'ato ka ng'ato mondo wach ni wan to Nyasaye ema biro bedo Nyasachwa ema wanaluw. Kata ogendini moko timo timbegi. To wan waluw Nyasaye mangima. Emomiyo nosim joka ni kik gidhi kuom nyakalondo, jombofwa, jodil, to Nyasaye omobed Nyasachwa. Waluw mana Nyasaye mangima. Mad Nyasaye gwedhwa duto ka waketo chunywa e lamo Ruoth Nyasaye ni mondo inibed ng'at molony kuom Jehova Nyasachi kaka buk mar apar mar chik owacho, wabiro keto chunywa kuom luwo bang' Jehova Nyasaye. Mad Nyasaye gwedhwa nying Ruoth Yesu. Walemo. Erokamano Wuon polo gi piny. Isingonwa ni kwabedo jok maluwi gadieri kendo ibedo Nyasachwa to biro dhi kodwa maber. Yie imerwa rieko mondo wabed gi chuny mar fwenyo mondo mi kik wadonjie gigo mok owinjore wadonjie kwaluwo timbe mok ber e nyim wang'i. Pwodhwa kendo iketwa kare ng'ato ka ng'ato tinendeni e sabato mari maler. Igwedh lewwa, weche mwabiro wacho, kuonde mwabiro dhiye, gigo ma lwetwa biro mulo, to ni nyinge duong' ka wayudo gweth mag sabato. Duong' odog ni e polo malo kawuono nyaka ndalo duto e nying Ruoth Yesu Kristo ma Jawar. Amen.